kod wuodhe mag jalup jatend piny Kenya kanyakla kod jatend wuona mano William Ruto pacho kaendi kanyakla kod dwaro mar piny owacho mano mar kungo omenda e migepe mopogore opogore. Dibede ne giwacho ni gikungo omenda to wach makamano ok timre koso nang'o nikech wadhi bedo kwa ng'iyo yore mopogore opogore ma bende waseneno ka piny owacho ok osebedo ka tiyo kod omenda yo makara ahinya kaluwore kod paro ma bende jopiny osebedo ka chwalo. Owala jalony e weche mag telo kintiere kaunti ma Kisumu ponono ni winja penjo mabenda penjo mana FCPA Hezbon Omolo kaluwore kod in kaka japiny bende kaka jalony weche mag telo bende paro ni piny owacho osebedo ka kungo omenda kaka ne giwacho kana gichamo muma. To kamano Sharon, aparo ni ai mosna Hezbon, aparo ni uchiemo maber na boma ma Nairobi. Temo wacho kama, aparo ni piny owacho ok osebedo ka tiyo kod omenda yo makare. Ibo yudo ka gitemo wacho no loch meg gwenge kidhi safari to kunya dhi mokalo 7 to kidhi piny owacho mamalo to namba no kundi kata kiparo trip mane ji odhi Egypt higa mokalo piny owacho nochulo omenda ni ji 298 and 298 en pesa madhagalala ahinya. Ai kendo kiduogi rango pesa madhi State House kitere pesa mak ma dongruok bilion 4 ok en pesa matin. Bilion 4 en pesa ma Kisumu County higa achiel weche dongruok. An mano ka odhi State House kende ni dhi madho kod chae idhi timo gik matindo tindo to ok nen maber ka iluwo gik mane piny owacho kane osingo duondgi dire mane gi campaign ma Kenya Kwanza to yudre no giso wuok kuom mane ne gisingo giringo oko mandara nikech kata kirango pesa mano ori office deputy president mar moki treasury en pesa kido kan 1.5 billion mane oketi higa mokalo ma dhi office deputy president en pesa mang'eny ma kitemo wach dongruok Lamu County mano pesa madhi Lamu County higa achiel mangima. Koro kirango no office achiel nyalo kawo pesa gite tido no piny owacho mamalo ma Kenya Kwanza no wuok laini mane giwacho nikech sama wuoyeni giwacho no ging'ad pesa ma wuoth ni ok gima duong' ahinya. Ang'o miyo gitemo mondo gikel migepe moko kaka kas gi gin gik ma giketo mando omayo oganda pesa dongruok. Aparo ni kane gin joma beyo adier ta giweyo wacha pil ma kascha to kane koto so yalo to ka gi winja adier ni gin joma dwaro ni save pesa mondo pesa no dhi dongruok ka gitemo wacho but gi indication duto ma waneno no kuonde ka gitiyo gi pesa ka gitiyo gi pesa yo makare nikech kata function ma gitimo ng'eny gi gin function meg development kirango fertilizer en pesa moromo giteri county budget go kirango wach thieth manyamrerwa the health promoters en gir county ma kaber to pesa no beni tero gimiyo county teko to gimiyo county go pesgo to koro gi monitor ka county tiyo go pesgo an mane odwach okapar no gi padrio mondo girang to kane gi campaign ne gi promise jopiny ang'o kikira kirango budget ma sani ringo kirango allocation moteri kuon migepe ma kuonde ma muhimu tido ka ng'eny moloyo kuonde maromo terie pesa kaka wach somo kaka ithindo mancho the university pod chandre malich nyaka somo wuoyeni ke pesa ma university odhi malo ma gik man thindo mane odhi public koro dhi mani private. Ero kama na inya okenge mabende lero Owala bro bedo kwa lose chutho wuodhe Hezbon mabende wacho ni piny owacho kata mana ka wacho ni wuodhe nikech wang'e ni